Oyoro nyakora magi jwankino machiegni chenro kinyi ma kawuono kawantire karkae chenro mar rupiny chako sani mar mbako romo chako sani sa deko sekalo dakika 31 wadhi nyime kendo ada mana puonjore gigo mopogore opogore monego bed ni timore e ngima kinyi ma kawuono. Intiere kanye to itimo ang'o kinyi ma kawuono? Wantiere kanya kwara moge jwa mondo mi wakelni weche mopogore opogore chenro ni mar mbako romo. To mokwongo arwakini machiegni mondo mi bed kod ng'eyo ni twak mane wadhi bedo godo kawuono. Odiochieng' ma kawuono bero chenro mag ohala e counties wa. Wang'e maber ni e counties wa duto ma Kaluo gi moko bende mantiere joluo matimo ohala ponono e county ma Nairobi. Nitie gik mathoth ahinya manitiere. Tok yiero mokalo paro nowuok mopogore opogore ne oganda Luo kinde ochopo mar dok pacho mondo mi ohala otim mondo mi olos mwandu e dala. Yore mage mantiere telo mag counties igni osekalo 10 mano are katiba mano ma pacho kama 2020 kod 10 2010 nochak kete tim mano kochako higa mar 2013 kane telo mokwongo mar counties ne ochako. Nyaka sani ber mage maponono gisebedo kacha ka gikelo to nyaka sani gik mage magiseyudo. Bero osebedo yo machalo nade machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch kantiere kae kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kachel koda ka studio ma Nairobi ma Kisumu wantiere gi welo. Wada twak mano kinyi ma kawuono kotenore kod bero ohala e gwenge wa ma Kaluo. E studio ma Nairobi kae an gi mor mar bedo kod wuod Luo ma wiyo timo jere kendo e sekta mar ohala kachel koda ka loso mwandu entiere gi lony mar ariya mano Daktari Otieno Panya. Arwakini machiegni okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Ichiwe yo machalo nade. Happy New Year. Poko lewa inya. Achio maber. Ilunga Otieno Panya. An a consultant Nairobi ka. To apart from that apuonjo weche mag ohala mbalariany ma Jomo Kenyatta. Apuonjo Kibabii University be. Erokamano. Machiegni nyakora moge joma tire kae bende mar mondo mi wadhi nyime kod twak e studio ma Kisumu wantiere kod wendo e county ma Kisumu wantiere kod jakom e chiro no Manyamlori. Chiro Manyamlori nyakora moge joma odiochieng' manyoro ne wayudo kacha ni nitie ng'anyo mar tipo mano timore kacha ka gikwedo kang' mar muko chope kachelo koda karangach mano mantiere chiro ka giwacho kacha ni mano tim kod telo mar county koso en telo no mane boma ma Kisumu. Duol bende nitie moda winjo ka okinyi ma kawuono to okinyi ma kawuono antiere kae kod Bernard Owino Budi. Amosino yaore Kisumu chiwo yo machalo nade ahinya jogo mantiere chiro Manyamlori. Mano Cleophas achio maber okan Bernard Owino Nyamlori an Bernard Onyango Budi. Bernard Onyango kamano ka ine chiro Manyamlori jakom. An jakom ma chiro Manyamlori. Aduoko erokamano ne Ramogi kuom rwaka studio mondo wago mbaka e twak mantiere weche mag ohala kod weche bende manyalo chando jo ohala Manyamlori e Kisumu County within the CBD. Aya, agoni erokamano ahinya. Nitie lokruoge mopogore opogore mosebedo kata ka itimo to mokwongo nyakora moge joma winje ne gigo mano timore e county ma Kisumu to chiro no Manyamlori maponono kelo koko. Mana achiel kuom gigo madhi bedo ka warango kama moko bende ma warango odiochieng' ma kawuono kantiere kodi e studio kae Otieno Panya. Ang' ler ne oganda ni counties osetemo yore mopogore opogore mag loso mwandu mag bero chiro mag ohala. Mage magisetimo makare, mage mapok otime yo moro makare okinyi ma kawuono. To mokwongo wachagi ma mano timore e gwenge ma Kaluo to county ma Kisumu. Nyakora moge joma warang mano timore e county ma Kisumu owinja ne ywak jo ohala ma e county ma Kisumu to ahinya mago mano timore nyoro bero chenro mag ohala nikech ohala betimo mana kama nitiere cho makare, kama nitiere rangach maber, kama nitiere arita kwe makare. Ywak jo Nyamlori gin mage. Jatenda kata wacho ni MCA mochung' ne market Ulimani Ward mano Seth Kanga ong'ere gi nying no mar Adui Nyang'. Ento wacho ang'o to city manager ne owacho ang'o mana balawanga. Winja ne kaka ne gitwak odiochieng' manyoro. Gavana ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi jo ohala. Gima koro waneno kani ok onego timre e Uganda wan jo ohala ka. Tuna demonstrate juu ya maisha ipungue chini, ugali iteremke chini, na wao wanatufukuza mahali tunapata ile ugali bei ghali. Sani mwandu wakeno kwa dika madoni ng'at ng'ato dhi ondik mwandu ge modhi nikech wamugino gotieno notice waonge go wadhi nyaka president anyang' yongo gavana wa aparo ni ne president mar county correct obio winje wachni nikech kike katimre nyaka bed nong'eyo itemo turo dhod mar ofisa maringa donje cho
giuto ji kanyo ma kitambo walung police security bene onge ka gibiro gi ng'wech matek to ne giwacho ni omuk chogi so chiko tieno an akia ng'ama omuko chogi gigo ka ng'eyo an ok ajajuok maringo gotieno ka muko chochi kwadaro ji to wadaro ga ji godiochieng. I just urge the city manager that we are in a political tension. These are our voters. These are residents of Kisumu County. Even if they are dissatisfied, let's come together. We call them so that we reach we find a lasting solution. Aya nyakoro mogo jangi siwinjo kata gigo motimore county ma Kisumu achako duendo mantiere county ma Kisumu ni gento giwache eyo machalo nade achako di Bernardo Nyango Budi ang'o mano kelo ywaruok manitiere chiro awach ni boma ma Kisumu kane ng'anyo ma kamano tim to e chenro mag bero chenro mag ohala e county ma Kisumu okenge mage monego bed iketo. Erokamano adwa wacho ni gima nokelo koko e chiro ma Nyamlori odiochieng' manyoro en ni kanochopo chieng' tarik 15 godhiambo tenga nobiro e chiro manomuko cho omuko gate e seche mane tenga muko gate no ne onge polis mora mora manobiro kod tenga kendo ne onge bende ja county mora mora manobiro kod tenga to ne gibiro gotieno around saa 7 and saa 7 no traders te ne onge chiro gima kelo lweny maduong' e chiro ma Nyamlori en ni jo county dwaro ni mondo ogol chiro ma Nyamlori mondo ter Ouru Market to Ouru Market pok oket ng'ai malong'o kata okenge mabeyo ma jo ohala nyalo dhi kuro malok godo ohala koro kano kelo wach ni to ne wawacho ni mondo mi watim gini nyaka wabed e public participation kod jo county mane watemo mondo wachop ir city manager to dwaro waduto mondo wachop ir city manager gi jo county no tamore o bang' mano ne gi kelo gima chalo order no kwang'e kuma nowuok maber nikech kano wafuato lia wach order no to nonang'o ni order no bende ok owuok e county kuro koro weche osebedo mang'eny e kind Nyamlori kod office mar county to gima duong' ma notimore marach kabisa en ni seche mane askari biro seche mane tenga biro mamuko cho to already ne wasekawo wach ni mano watero e court and court nosemiyowa stay order and tarik 15 bende kane wadok e court nomiyowa stay order mondo wabed kanyo nyaka chopore weche wa room mag court koro jo county nyotiyo kod impunity margi ma kawaida by the one called Abala Wanga mano ooro joga nikech kowacho ni ok omuko cho tada wacho strictly ni chieng' tarik 14 saa 12 kod odhiambo Abala Wanga nobiro e chiro ma Nyamlori kobedo a company kod tinga mar muko kod lori moting'o lo mano plan mondo ole gate kanwa engage ma wawuoyo kode to nowachonwa nobiro rado kodwa kapok norado kodwa the following day nokelo tinga momuko cho koro kwayowa kaka jo Nyamlori en ni chiro ma Nyamlori ne okwayo yuda no chiro ma Nyamlori en gima noyale full council meeting on 1999 31st January mano chiwo kanyo by the time mane sirikal ogolo wach ni jo ohala mondo wuoge back street mondo mi many kuminyalo terige mondo giketo ohala malong'o mae momiyo ne yudo ni Nyamlori back street no keti kaka kanyo minyalo kete jo ohala ne nitiere Paul Mboya street ne nitiere Apindi street kod mamoko so Nyamlori noger kod pesa mar CDF by that time ng'ama ne mheshimiwa mane MP by that time ne en mheshimiwa Ken Nyagudi koro our worries en ni sirikal golo pesa ogero godo chiro the same sirikal ni kochako biro in place
to kawo pesa kendo omuko godo chiro moro. To kwayowa kane wadhi e kot en nitiere gik monego tim achiel ariyo adek maluwore kod kama idwa ni mondo wadhiye mapok otim maka gigo inyalo tim mabed maber to wan onge kod kaunti gi wach. Pile pile nitiere ohala nitiere yore moko mabende ageni wambera amwa yudo thuolo bende mar donjo e iye mondo ranga ne ohala kaka ohala osebedo kata katimore ahinya e kaunti ma Kisumu ka lwasi bende osebedo yo moro makare gi kaka inyalo los mwandu ka wantiere e gwengewa ma Kaluo. Kapok awuok kuomi duokna mana penjo machalo kama kiwacho ni ywaruok mantiere sani mar bero chenro mag ohala e kaunti ma Kisumu taenya daro jo ohala mantiere Nyamlori chiro ma Nyamlori ka gidhi Uhuru business market inyalo kono mana okinyi ma kawuono ni gino kenge mage ma odwaro ni oket kare kapok udar kata kapok wuok odhi kama chielo to bende gin moko musekono kata city manager Balawanga kod Lange ang'e ma bende onge studio ka okinyi ma kawuono ang' oyud thuolo mar duoko po nono ka ang' oyudo thuolo mar biro kata e studio kata sani inyalo wacho ng'e wiyo kenge gi gin mage. Mokwongo adwa wacho ni wan kabisa alo awinji yo makare nyalo madhi nyime. Mokwongo adwa wacho kabisa kaka jakom mar Nyamlori ni ok wan of the view mar dhi Uhuru market nikech gima timore Uhuru market ok en kama ber kata kama long'o ma ja ohala maloko ohala aino ohala maloko nyalo time ohala nikech iyudo ni kacha ka idhiye to iyudo ni joma nigi stalls kuro most of them loko kong'o mar lika and ok inyal kawo ohala mondo iriw kod kama iloke kong'o. Now ka wan wadhi kucho spaces mochiw kucho mag timo ohala ok nyal accommodate weche mag ohala ma watimo mar hardware nikech stalls mochiw kucho gin stalls mana minyalo bede kod M-Pesa, inyalo bede kod saloon, inyalo bede kod kinyosi, inyalo time gik moko mopogore kod hardware. Like to say ni ka customer obiro nyiewi to dot machielo ng'iyore kod dot machielo. It means ni customer no obiro nyiewi oonge kata mana gi kamo bede in bende ma intiere ma yudo stall kanyo no ibet maonge kata kama inyalo bede e veranda sama ionge kod tich. Now spaces makanyo gin scattered. Ndara moket madhi within the stalls en ndara makata tuk kodhi to onyalo muna donjo gi reverse to ok onyalo donjo ka odhi mochako gomo ka otetero mwandu. So kapo nono ni jo county nyalo dwaro ni mondo giro ketwa giterwa kamoro amora mar tete ohala to mokwongo wa demand kaka jo ohala nonego bed ni ging'eyo ni kit ohala mwaloko en ohala machalo nade nikech waloko ohala mwa deal kod pipes nitiere joma deal kod pipes mag weyni ma dongo ma ikelo mana in rolls gin very bulky nitiere gik madongo mwaloko ma ka onge space so we cannot do that business. Erokamano ahinya adani mag paro kanyo studio wantiere kod Dr. Otieno Panya. Iwinjo ywak jogo mantie kaunti ma Kisumu manyalo bedo ywak maponono bende timore counties mamoko bende lwasi oselos makare ne jo ohala mondo mi gitimo ohala e yo moro makare kendo bero chenro mopogore e counties. Agwero kamano Cleophas kuom thuolo ni aparo ni en kinde maber mondo mwawuoye weche mag ohala especially matimore counties wa. Ohala ber kendo en gik monego bed ni wa encourage e counties wa mondo mi jogo timo ohala. So far counties pok otimo maber in terms of karama mondo mi gi set ne jo ohala infrastructure maber monego bed ni nyalo time ohala. Nitiere a number of things ma onego bed ni county government timo ne jo ohala kata ensure ni nitiere mondo mi ohala gi otimre e yo makare. Mokwongo wang'e ni county government yudo pesa kuom yudo taxes kuom ohala mitime e counties gi kendo en gima kare kata en gima onego bed ni counties timo mondo mi gi ensure ni ohala gi
inyalo timore maber mang'eny as much as possible. Koro onego bed ni gi create ne jo ohala gi some environment moro mabro miyo gigi bedo possible. Winjo. Achiel kuom gi en kaka chiro mineno Budi wuoyeni. Onego bed ni jo ohala gi nitiere gi designated places ma gitime ohandgi gi. Kidhi for example kwa kawo counties kaka ma Kisumu. Gik moko are not planned. They are not planned in the sense that gimoro inyalo yudo gimoro amora anywhere. You see, the setup mar ohala monego bed ni timo, especially kaka king'iyo Nairobi ka. Kidwaro electronics, nitiere one way miyudo electronics. Kidwaro kata na gik hardware, nitie kuma iyudo gik hardware. Kidwa gima kama. So, mpango kata mpangilio mar setup mag locations mag ohala okosebedo maber e counties wa. But one thing that nyaka wang'i ni these towns gigro kendo gidongre pile ka pile, and that is why other fault Budi matin ni one of the first things monego wang'i ni sama county kata na county officials ogoli mondo dhi kama chielo no, onego yie jo ohala onego yie mondo migiketgi in those designated places neno. But again county bende nyaka ensure ni giketo ne jo ohala ka gik magidwaro. For example, e chirni gi pi nyaka bedi, e chirni gi choche nyaka bedi, ineno, e chirni gi nyaka wabed gi ndara kata na service roads matero manyalo tero jong'iepo kuonde ma gidwaro gik moko. Koro iyudo ka county government nigi problem in as much as gik monego bed ni gitimo ne jo ohala, to jo ohala bende onego bed flexible ma nekech a county like Kisumu, for example, Kisumu town, and town magro, it's a city, obedo city and it's growing. To bro chuno ni some of the facilities ibro goal mondo mi ketegi, when ket samagi timo town planning, mondo mi ketegi in other designated places, mondo order obedi. We cannot just nyal bedo ni iuso everything everywhere, yeah. And proper location obende miyo ng'ama jang'iepo bedo kod thuolo mayot mondo mi ong'e ni kadhi dwaro gima kama tayude street ma kama kadhi dwaro gima the town is expanding. Koro kaluwore gi ywaruok kata na dwaro mag jo ohala matie county kaka ma Kisumu gin very right mondo gi demand facilities ma gidwaro that Uhuru market, but at the same time nyaka gi yie mondo gidhi kachacha nekech probably kama gitieni nitiere other functions midwa time. Erokamano. Aya, nyakora mo jonko penjre kanyo ni gik mage monego bed ni itimo to gin ohala machalo mage. Magi ohala ma county chako kaka initiatives mage giwegi, koso jo piny monego bed ni chiwo paro ne counties mopogore opogore. Nde jolony mantiere weche mag ohala kaka in kori na achiel kuom jogo mantiere kanyo e wacho ni e sector ni kata mar puonj ka intiere mbalariany ma Kibabi, bende jolony yudo thuolo kata mar twak kod counties mopogore opogore, 10 counties mamoko mondo mi gibede kod ng'eyo ni ohala machalo kama wanyalo dhigo nyime. Kapok adhi studio ma Kisumu, yena mondo mi penje idwoke kata penjo machalo kamago, ohala mage maginyalo chakogo kacha, choko mag osuru onego bed ni timo ng'eyo machalo nade ewi choko mar osuru. Bende ang' abiro iri Bernard, koro inyalo mana winjo kaka panya bende ang' kono tino panya ang' kono e studio kinyi ma kawuono ni gin gik mage ma pondo nyalo tigo choko osuru mane minyalo wacho ni sirkal ma county hinyogo jo ohala. Bende en moro minyalo wacho ni kelo yuto ne gin bende ko nyalo kete e rapim mane. Erokamano. Ipenjo maber. Kendo king'iyo the essence kata na mar the devolution. Ang'o momiyo devolution okel? Devolution okel mondo mi wabed ni wanyalo manage resources ma within our reach, within our area, within our region. Regions wagi nigi resources. For example, counties wa mag Luo wan gi nam as one of the resource marwa. Wan gi, agriculture, wanyalo pidho cham, wan gi gik ma wanyalo keto kaka on issues mag tourism. Koro king'iyo the County Government Act ma 2012 to wacho ni county onego bed ni koro timo consultations gi jolony mondo ging'i ni to resources ma wantie gogi kata gik ma wantiere gogi ere gima wanyalo timo mondo gigo med miyo wa more money. King'iyo kata na revenue sani, looking at reports mag revenue mag county, you look at county
ok ginyal bedo ni gin gi pesa moro ma gitimo go development. Nyaka 30% moket ma development cha kendo gikaw gitimo go ido ka gichulo go bills. The reason being ni revenue mar counties tin. Ibinja. Koro kwang'iyo ohala monego beno timo county onego beni of course gin government oginya timo ohala but they have to loso a conducive environment mitimo go ohala ni. But ka gidwa mondo migi enhance revenue collection to nyaka gingi resources gi ka ni to resources gi ere kaka diang mayud revenue in terms of karana tourism ere kaka wanyodo revenue for example on issues karana agriculture mago koro ohala ma county matimo mago koro ohala magin magitimo it can be two way you know gitimo margi kaka county of course gibiro taxes through that but jo ohala ma bende timo ohala ka bende nyaka gi make sure ni giloso ne environment ne gingini county and government I mean okonyal donjo ni en otimo ohala jo nyaka ohala jo mamoko mondo timo ohala but nyaka gi create an environment that will allow jogi mondo mi otimo ohala achiel kum gik ma nyaka gitim ni nyaka gilos yore ka for example kuonde ma kaka wan gwengewa wan gi kidhi ka bondo nitire rabuon donge pinje mamoko kata na yosori kocha nitie rech seche moko kisea gi rech nini to kaka itere ango market bedo matek iwinja koro they have to nyaka gi make sure ni giloso ndechni nyaka gi make sure ni jojua kali nitie stima for example wan gi counties ma today stima ka bono bedo kata na 3 hours to you praise it. Why? Because okinya do stima ma biro bedo stable throughout the day and magu ma yenyo ohala especially ohala mag jowa matindo nikech yudo kaka ja welding ingini sama stima onge okonyal timo welding chune ni kendo dhi timo kaw generator nie ka mondo tim go welding to mano bende ka omenda mathoth to mano kaw pesa mang'eny haya kama wacho ni kinde bende ka wadhi nyime nyakura mo jo medo mana koni kamoro mora mente medoro no ote magi ikona ni yudo wayo machalo nade gi kanye tinno ka gi ngawa kanye ote thoth ka wasomo ote bende mantiere Facebook kacha ote mantiere Twitter muorno bende YouTube kacha bende wakaw gi moro makare ote madonjo e TikTok bende wamedo kaw gi mana achiel kachiel ka wamedo mana dhi nyime kod chenro mar mbako romo kinyi makawuono kasa ne wadhi e kaunti ma Kisumu adhi kacha tudra kod Bernard Onyango Budi jakom mar chiro no mar Nyamlori mantie kaunti ma Kisumu. Bernard winjo kaka jalonyo weche mag ohala bino selose studio karkae lwasi mar timo ohala bende osemiwe yo moro makare ka irango e kaunti ma Kisumu bero chenro mag choko osuru kachal koda kaneno gima osuru mochoki ni konyo uwe kaka jodak e kaunti kachal koda ka jo ohala e kaunti ma Kisumu. Bernard erokamano anyalo wacho ni Kisumu are you getting me awinji yo makare anyalo wacho ni Kisumu e yore mag bero weche mag ohala Kisumu ok osetimo maber ahinya gimomiyo awacho ni Kisumu ok osetimo maber ahinya mokwongo lwasi maber ma ohala onego bed ni timore onego bed ni ing'iyo gimiluongo ni infrastructure ni ka wang'iye to wayudo ni onego bed ni kaka Kenya osego ndamo sani onego bed ni wayudo ni wabedo gi ohala mitimo e 24-hour economy 24-hour economy ok nyal timore Kisumu sani nikech the lighting systems mantiere Kisumu ok beyo bende moko nitiere bende ma ok liel koro yudo ni kochopo saa 12 kata kochopo saa 1 odhiambo to town is turning to be dark now jo ohala matimo ohala mopogore ji ringo dok e udi so mano ero kelo rach mar timo ohala now number 2 gima ok mi ohala timre maber e Kisumu en structures mag stalls ma osebedo katimo mitimo ohala e Kisumu ok gin most of the structures are not improved to the modern standard so mondo mi ohala timre maber onego bed ni structures ma wan godo gin structures mabeyo ma can contain somebody during the rainy season gin structures mabeyo makata kiwuok ka idok ot to ifeel ni mwandu ni miweyo kanyo is secured nitie security ya kutosha now another thing mamiyo ohala ok nyal bedo maber kata ka compare gi kuma Kisumu jo county dwa terowa gi Uhuru market en
ler mar aluora mar kama ng'ato tiye. In fact, ler mar aluora mar kama ng'ato tiye, ka ler onge to onge tich manyalo bedo maber. Like inwang'o ni Uhuru Market midwa ni mondo jo ohala odhiye sani, in one place onge gimiluongo ni stima. Kidhi kanyo sa 12:30 kata sa 1, it is in total darkness, ma onge gimoro amora minyalo neno. And number 2, mondo mi access jo ohala momi stall within the Uhuru Market, ok inyal chopo nikech the way mas structures go oger gie kata oket gie, en ni kidwaro ng'ato to chuni ni en wuoth. Are you getting me? Awinje yo makare. Yeah, en wuoth manyalo tami chopo kamidhi yude gimidwaro to nego beni once ni dhi e chiro mondo inwang' gimidhi nyiewo, to nego beni locate the place, idhi direct, then eyudo gimidwaro. Another thing, ohala, elwasi miloko ohala, nyaka bed kama nitiere kod security. Security en gima very important. Kendo security no ka onge, to onge ohala minyalo loko kama security onge, nikech security no ema biro determine ni to mwandu gi man kanyo go idhi wegi kanyo koso tibiro timo nang'o. So in terms of security, county government onego beni ng'iyo kendo nono malong'o in liaison with the national government ni kamiloke ohala to security chalo nade. Like to say one Nyamlori, wanyalo wacho ni one gi security maber nikech we have the two gates both ends, and why employ askaris. Some why employ askaris ni wayudo very difficult time nikech wachulo revenue to the county. Revenue mwachulo ne county ok nyal kata mana afford mondo yuen wachiro kende, to wachulo a license of 13,500 per stall. So gik machalo kamago ka county nyalo ng'iyo to inyalo tim ohala e lwasi maber. Lwasi machielo ma ok nyalo bedo maber e timo ohala moso in Kisumu. I don't know whether it is happening to other counties, but or the towards harassment of the city askaris. Iyudo ni the way ma askaris mag jo city kata jo county deal gi jo ohala is too inhuman. Gi aras, like to say the other time you had in Kisumu, nini tiere mama mane askari omako oyuaya kod pick up kagidhi godo nikech nonwang'e kano otitete mohala e street. So weche machalo kamago, gik machalo kamago ka ok wanyal ng'iyo cleanliness of the market, accessibility of road, lighting system, security, kod mamoko go, to ohala ok nyal bedo ni timore maber e kamoro amora, not only in Kisumu. Erokamano ahinya. Mano Bernard Onyango Budi, jakom mar chirono mano ma Nyamlori e county ma Kisumu. Wadhi nyime kar kae nyakora mogi jwang' ka yudo achiel kachiel kamoro moro ma intiere, med mana kono achiel kachiel kama intiere. Sa ero chiegni chopo kata sa 4 mar okinyi. Wakwayi mondo mi bed kodwa e thuolo gi duto ka wantiere kae. Ote ma umedo mana oro kar kae bende ang' wakawo thuolo mondo mi warangi ni gintiere kanye. Okinyi ma kono bende wadhi kawo thuolo mondo mi warangi counties moko ma Kaluo ni uwacho nade kotenore kod chenro montiere godo okinyi ma kawuono. Iornwa ote, SMS line wayawe na 3 nono ang' wakawo thuolo bende mag somo ote mantiere kar kacha kapok wakawo yweyo mar sa 4 mar okinyi. Daktari Otieno Panya, miwa mana pachi kotenore kod tiyo kanyakla kod county, county kata ka gintiere ywak mar county askaris, gin moko mosebedo kathiro weche go mag ohala. Oganda bedo kod luoro. Ere kaka nyalo chako ohala to jakanjo kata Kisumu kata ka askari ochopo, kawo alodi, wito, kawo machunga mane uso, puko, kawo omena mane iketo kacha bende owito. Tiyo kod county kachal kod jopiny onego bedeyo machalo nade mondo lwasi ni obed makare ne ji duto, nikech county ok delos lwasi makare kae to ene muchako duogo mondo roch chenro mag ohala matimore county. Erokamano. County onego bed ni timo a lot in terms of mondo gi ensure ni giloso environment kata na wacho ni lwasi maber mar ohala. Issues gima county onego ng'e mokwongo ni, and just like I danyisi in my first statement, ni revenue wuok kuom ohala gi.
and king your revenue ma county sani collect tin seriously to ne obeni gi medo mondo mi gi enhance revenue margi kiki gi rita pesa ma sirikal mamalo kelo na gi kende nyaka gi ngini to ere kaka gi nyalo medo revenue margi revenue collection through taxes magi kawo kuom johala at the same time onego beni gi ngiyo ni to johala gi ere kaka diang gi kony gi mondo mi ohala medre and gimbe gi med choko revenue kuom gi nitie a number of things matimore counties wa and to kata marwa kende gin counties gi duto te mane Kenya ka sani no kanitiere issue mar pending bills and especially kum joma timo ohala gi jo county ido kanti bill mang'eny ma pod ok ochul. In fact, out of 256 billion pending bills, ni neno ka in January kanya gi chulo mana 23 kende. Sama ko chul bills gi, to johala to semi mwandu gi. Yudo ka itiro ohala cha okidonge. Koro yudo kata ka joma dwa timo ohala gi counties kawuono, yudo ka gin joma tin. Yudo kata Kanana Bank for example, kidhi ne bank ni yudo tender moro gi county. Giburo nyisi ni okwanyal finance because ging'e ni pesa gi ok be chul. Koro there are a number of things monego beni county timo mondo gi ensure ni gikonyo johala ka omedo tich. Iwinjo. Mokwongo gin kaka chul bills ma once ni and one of the things in this business and ni ka ng'ato se supply gi gik moko ensure ni within those periods you are able to you are able to chulo ng'ani mondo dogo dhi otima ng'owa. Odogo dhi ong'iepi mondo business no dhi mbele. Koro there are a number of things the county should do. Achiel kuom gi kendo wanyawacho en kata weche manwasacho mag stima mag pi gi ensure ni jogi nigo choche gibedo ni ler gik mabudi be osewacho kalore gi safety mar kuonde ma gitiye kamano. Ero kamano. Ka wacho ni ma chendo mopogore mag bero weche go mag ohala matimore counties kama ntiere kar kanyo koro mogi jom wakaw yueyo masani ka waduogo wadhi nyime ote pontiere kar kae waduogo wasomi kata matimore TikTok, Facebook achel koda YouTube, Instagram Ramogi TV wantiere kata Ramogi TV kinde duto watudre kende miyo wapachi kaito kidieny mar ariyo bang' wachako sani sang'wen nyaka ngorom kanyo sabich wabire county mari county ma Kisumu wadhi bedo kacha county ma Siaya Homa Bay kachel koda mano ma Migori Mombasa bende wadhi bedo kar kacha kikidhi mabor nyinga Cleophas Luoch kete man Ramogi TV chenro mar mbako romo. Fresh episodes now available on View Sasa. Elmelda, why are you concerned? Maybe into I'm concerned because even though man went to Rotary, unless you're hiding something. To what am I kirasi? Na koroli. Egeticha, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose.
to tieno bane. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima napando ok ibi yudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhuruf ka to in ok ibi yude. Sabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od Mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuontre wuonda kai to koro sani in idwa riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, pile ka pile. Saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Nyakora moge jong wasirugo wantiere karkano wasiguni ni koro waduogo sani kidieny ma wantiere sani wakao thuolo bende mana mara kao ote mago mantiere kacha kabiro na chel kachiel ka untiere kacha Facebook mara Ramogi TV, YouTube kachiel koda ka TikTok, Twitter kod mano bende mara Instagram. SMS line bende yao en ari adek auchiel nono kinyi ma kawuono inyalo bero ohala e gwenge ma Kaluo yo machalo nade. Miyo wapachi ote ma intiere godo tinyalo wacho e gima chalo nade. Okinyi ma kawuono wachaki mago mantiere kanyo mag Facebook Agumba Kagumba nigi yote mare kanyo wacho ni oyawre kanyo Cleo wacho ni weche mamulo jo ohala ahinya mantiere ongata mantiere ongata mapiny ero wacho kanyo ongala mapiny nitiere kar kanyo nyaka rang maber kapok okawo okang' moramora. Sirkand county kod jo ohala manyamlori obed piny gi winjre kar kelo koko kod wuonruok magabala ero ote mari chopo kar kanyo. Koro nitie ote machielo mabende wada somo kar kanyo mobire tieng' dereyo wada winjo kanyo ni en mane Ochieng Collins ote mare bende nitiere kar ka wada mana range kaka entiere wacho ni ohala e backbone mar uchumi mar our counties nikech thoth usuru ma sirkal tegemea wuok e weche mag ohala. Koro omiyo awacho ni sirkal ma frustrate the business community kendo keto lwasi ma ok favorable ne weche ohala. Owacho kanyo ni mago ok en sirkal, mano ok en sirkal maber. Kaka jo Kisumo awacho ni nyalo wacho ni kaka ja Kisumo nyalo wacho ni maonge luoro ni county government ma Kisumo se frustrate jo ohala maboma ma Kisumo kabisa. Aya mano ote maro dhi mbele kwacho kacha ni uluongo nyinge kanyo city manager owacho ni tiyo koda agoko kabisa kendo kodwar engage jopiny e yo makare kapok otimo gimoro. En adier in the nature of business matimore Nyamlori ok nyal ter Uhuru Business Park nikech giuso general building and construction materials. Owacho ni to spaces ma Uhuru Business Park tindo kabisa. Erokamano an Collins mar Nyakacha Poko. Erokamano inya kumote mari Collins Apoko. Wacho kanyo ni ote gi kamedo donjo kanyo kora mag joma rango gi moko bende ntiere mabiro achiel kachiel. Wacho ni cheno makama bendi konwa ni neno waka ntiere kanye e gwenge mage okinyi ma kawuono. Nyasoja wacho ni aluo chenro achiel kachiel koda ka mama na min mili kani Kanu Kabonyo Nyang'ande kod baba na Angira Soja gineno chenro achiel kachiel gimora ahinya gi chenro. Erokamano ahinya ka wadhi nyime kar kae. Vasco wacho ni kan Nairobi utawala APTC wacho ni awinje yo makare kan kod Meja Omwami APC. Erokamano ahinya mago jogo maluwo achiel kachiel. Love official mabende luwo kacha achiel kachiel e mbui mekwa mago mag TikTok wantiere kacha wacho ni ane chenro amora ahinya gi twak mano mar ohala
mos na baba na Francis Jao ko oywer ka entiere ndhiwa erokamano ahinya. Ote to medo mana donjo kone ni achieng' mos achieng' ote mari ochopo e chenro. Jogo mantiere Vasco erokamano ahinya, jogo mantiere Utawala maluwo chenro achiel kachiel okinyi ma kawuono. To okinyi ma kawuono bende nyakora mogo jwa mondo mi waparni SMS bende ne wayawo. Ote mawuoro sani bende jolony mantie studio kachiel koda kawelo mamoko wadaka thuolo bende mana mondo mi wasomgi mondo ni bed kod ng'eyo ni gik mage ma waluwo ni okinyi ma kawuono. Jakom owacho adier, owacho ni kong'o jakom owacho adier, kong'o ok usuru market. Owacho ni kata ya nitie mano nyang' ka nitie Kisumu. Ote mari ochopo. Ote nyaki anen mar Bernard ka ote ma kama obiro kuomi ang' yudo thuolo mar duoke. Lizzy Ngano mano SMS line menari 3600 owacho kanyo ni onge kong'o ma iuso Uhuru Market chiro ler. Machielo bende owacho kanyo ni I'm glad with the market chairman mano ma Nyamlori with the good reasons ma ochiwo mag rango kaka idaro ohala ka dhi Uhuru Business Market ni onego bed ni gitiyo kanyakla kod Abalawanga nikech mano e kama thagruok mathoth ae ma Baba Malia kawuok Nyatike. Kamachielo Saendri Ayora maneno Abogeta owacho ni Mark entiere chenro kendo owacho ni ohero timo wechego mag ohala. Aya orote ni kendo olal kar ka ok ang' wayude kendo e yo machielo, kata kamano ang' wayude e yo moro makare. Aya wadhi mana nyime kendo ang' wasomo ote mamoko mapod mero donjonwa kar ka. Jogo mantiere kacha Naftali Odhiambo wuod Alego antiere Mtwapa erokamano ahinya kuom luwo chenro. Nyarsoja wacho kanyo ni oneno chenro podi kachiel koda ka Vincent Nyayal mano yuore erokamano ahinya ka gintiere kar kanyo. Medoro ote ka ipenjo penjo moro amora ni jalony montiere go okinyi ma kawuono wawinjo paro ma bende oganda nitiere godo. En Bero chenro mopogore opogore. Watere okang' moro machielo. Ang'e ni wantiere gi wendo e studio ma Kisumu ang' wayude ni okono wa yo machalo nade mano Bernard Onyango Budi kendi county ma Kisumu. Mondo wala bi yo makare. Oganda moko luoro ka ola, oganda wa ma Kaluo nyalo ka ola, kagedo, ka ola, nyiewo nyamburko, ka ola, dhi e wuoth. Bende nitie joluo adier kiregi ma wanyalo wacho ni nyalo ka ola dier mondo mi ochak ohala. Ohala ni en gimoro ma nyalo bedo ni bedo asemako gi lwetwa ariyo ni kae kama oganda chomo kata kopogore gi bedo kod ohala matimore ka dho mano mar Nam Lolwe. En ang'o mnyalo timo opogore ka irango wechego mag hola kaachiel koda ka chenro mag bero ohala. Kata ngadira Bernard bende nyamedo gi ote ma bende winjo kana wasomo kowuok e mbui kacha. Erokamano ahinya Cleophas. Mokwongo jowa nyaka embrace ohala. The paradigm shift nyaka change in terms of ingini community wa for example okosebedo ko embrace issues mag ohala kendo samitimo ohala ok gikawi ka ng'ama nie tich. In fact nitie joma timo ohala temporarily ko wacho ni watim mae ka yudo tich otimo to apply tije moko bende kuonde moko. But gimonego wanyis ji kata ma wanyis jowa ni ohala is a full time job ma inyalo time mana kaka joma moko time. Kendo if wa change mind waduto te ok wanyarome offices mag sirikal gi kata na kuonde ma ji tiye. Nyaka jomoko bedi matimo some other things. Mana kaka ineno kaka piny mar Kenya osayawore sani kendo yudo ka wan nyaka gi artists ma ng'ato eno yudo yuto ne kuom wer. Ng'ato yudo yuto ne kama chielo. Koro ohala onego watim kendo onego wa embrace the principles mag ohala and wa change mind wani ohala en tich. Masamu wadonje to wadonje ohala ni wadonje for good. Ok wadonje ni wadonjo kendo wabiro wuok. Now, onge kaka inyalo timo ohala e level moro ka ok iyudo ohala. Onge dire okay inyalo timo ohandi at small level at whichever level midware matin but kidwaro mondo ohala ni odongre nyaka hangi yudi nyaka hangi many yore moko minyalo yudo go pesa mondo ka ohala ni itimo ohala maduong' midwaro nikech ohala gi duto te gichakre matin. Ineno ng'ato nyalo chako kata kiosk kinyen gi hotel maduong' mogero ma ji 3 star kata na 5 star. To oganda nyalo bedo no luoro kata ka ohala ni luoro makama bende akanya mana lero nyakora moge jwang kata ng'owija ne ohala koro chunye ka gintiere Nyamlori kacha gindo ginene nani.
o luoro kik bedie ka ohola luoro mabede ga en ni kwasekawo to kwadwa duoko ineno koro ji oluor ni ibro peya ke auctioneers bro biro kawo gik and all that to ko keto chike kwa rito chike mag ohala mwarito ohandwa ni miyowa profit ineno then wanyalo timo ang'o wanyalo loso profit cha mondo oger ohala mamoko koro and then wanyalo pesa bende mwaduoko kuom pesa man waholo cha gima nada nyiso jowa ni ongo ohala mibro timo at whichever level ka ok yudo ohala kamoro unless ni in gi enough but onge enough manyalo bede business ka nikech the capital nyaki grow capital nini pile ka pile mondo bedie level minyalo dware cha nikech samoro amora mi idwa expand midhi e level machielo nyaka ang' idwar additional capital to koro pesa gi kok inyalo kuom relatives kata kinyalo kuom friends ineno chopo kama nyaka ikawe ohala nyamin hola mar ariyo nyaka wabed ready mondo mwatim ohala gi joma moko be nyaka wadonje partnerships nyaka wabed e level mwanyalo bedo gi companies ineno nekech gigi miyowa opportunities mondo wayud more pesa mang'eny wayud more money mwa inject e business kik wachaka ohala ni en mar ng'at achiel neno kata na jotelo mwaseneno e pinywa ka yudo ka nitie kembe moko mi iwacho mana ni gin mag ng'ane but yudo ka gin en wuon gino but nitie joma bende gin go magiriworego koro onego wawuoge ohala mag sole proprietorship nikech gin gi a lot of limitations to wadhi ohala mwanya timo gi jomoko wa trust one another mwanya timo ohala partnership wanya timo ohala at level mar company bende kamano aya iwacho ni ohala bende ka itimo nyakora mogi jwang'e time kata bende ka ohala nitiere iluwe e yo machalo nade kinde montiere kar kae nyakora mogi jwang'e dhi e kaunti ma Kisumu adhier Bernard Onyango Budi iwinjo kata kwayo mantiere kendo nitie jogo bende ma usei ai nyaka wacho ni ywak maru mar dara ka wuok udhi e chiro nitie jogo ma wacho ni adieri space man kacha chatin loso chenro mag ohala nyalo bedo matek alure gigo ma uso ka untiere Nyamlori inyalo wachi ang'o kato jogo bende mose wacho ni oyo kong'o ge ma uso Uhuru Business Park mano mantie kaunti ma Kisumu ng'anyo maru en ang'o riwe mano gi paro machielo bende mantiere kar ka chenro mag ohala un kaka johala utime yo machalo nade yot mane ma untiere godo ka ohala makamagi ka udhi nyime gi chenro mag timo ohala Bernard ka in Kisumu erokamano adwa wacho ni adwoko erokamano ne jogo mopuoyo gik mowacho mabeyo monego bed ni tim mondo mi eka wadhi Uhuru Market adwa wacho ni awinjo ka ng'ato wacho ni weche mag kong'o onge Uhuru Market to aparo ni ng'ama wuoyo kamano no pok odhi Uhuru Market kata pok odhi onyono kanyo wan gi like now sani anyalo wacho ni wan gi around 10 to 12 stalls ma already iuse kong'o mar wine and spirit so kodwa ng'eyo to dhi kanyo mondo dhi one kod wang'e number 2 awinjo ka ng'ato wacho ni sitima nitiere Uhuru Market kendo Uhuru Market ler konyalo nwang'o thuolo to mondo dhi Uhuru Market wan mana gi one point of lighting system manitiere kamano ogere the police station mantiere Uhuru Market kanyo kende maler nitie now ka iwuok kanyo ka idhi the other sides ka idhi towards ndara maridore piny Jua Kali kuonde mogere stalls go onge gimoro amora miluongo ni light kata chiel up to now sama wuoyeni now again ka koth ochwe within that area it will be tragedy nikech ka iwuok malo gi dho ndara malo kuno to kidhi ridori piny kuto it is a slope no pok onwang' molos kata mana drainage ni to koth kochwe maber to pi nyalo wuok kanyo nade nyiso ni ka koth ochwe konwang' ka jo ohala osedhi kanyo to business mag gigi magiwe dukni koth dhi ketho and I'm sure of that now kaduogo e weche mag bero ohala pinje mag piny Luo kwa wacho ni awadwa wacho ni onge ohala ma ng'ato nyalo timo ka ok onwang'o hola miluongo ni loan and gima kelo pek kuom wan joluo sana sana mondo mi wadongre kod yo mar ohala en ni waluoro kawo risk mar kawo loan to
pile pile kidwa timo gimoro to nyaka ibed piny migol a very clear strategy miket ni to gira madwa timo ni ada wuok kode from point A tatere point B. So samidwa timo ohala mokwongo nyaka en identify ni to en kit ohala mane midwa mondo itim. Number 2, nyaka ing'e ni to kit ohala midwa timo ni obiro incur kata obiro dwaro capital maromo nade. Kisabedo gi these two things in mind number 3 bende nyaka mind ni to ohala ni kamidwa kete en kama chalo nade, nikech inyalo kawo loan titero ohala to kamitero ohala no ok en kama ber ma pesa ni dhi malal. So the 3 things nyaka ing'e. Now kawa biro e wach mar kawo hola. Hola ber mondo miyo ng'ato kawo, to gimomiyo ji podho bang'e kosekawo hola en ni ng'ato kawo pesa nodhi chako go ohala. Let's say ni ng'ato uso hardware kata ng'ato uso electrical. Ikawo pesa nidhi loko godo ohala. Instead of kawo pesa mane kawo mar hola nidhi chako go ohala iketo go gige electrical, ikawo pesa idivert itere wach moro, you will not run that business successfully. And by timo mano nyiso ni when it will reach to a time makoro ng'ato nego beni kawe chule loan, ibiro nwang'o ka it is so hard and heavy ma koro you cannot pay, nikech ang'o, you divert pesa monego ikaw loan monego itim godo ohala in a particular thing, divert itere gimoro. Koro mano nyaka wapuonjre kuom mano kabisa mondo wang'e ni kikawo pesa mar ohala strictly nyaka itim godo ohala. 2, mondo mi kaw loan you must be ready to take risk, nikech it will be either successful or it cannot be successful. Koro ka ok in ready mondo i take risk e gima dhi timore biashara ni, to ibiro nao kamano omiyo ji mang'eny oluor mondo mi gidhi gikaw loan mondo gilogo ohala. To onge ohala mora mora e piny kaka mora mora ma ng'ato nyalo loko mi prosper ka ok iketo loan e iye. So loan no will be the backbone of ohala kata trade in any economy. So it will only depend ni to kisekawo pesa miholo kamihole no bende itere tich mane dwa mondo iti, nikech kitere tich no exactly to nyaka obi okel ni profit, and you will find a very easy time ma idwoko godo ang'owa ma idwoko godo loan. Like Chichwa Nyamlori, we started very few people, ne wan ji matin kabisa. Jomoko no embark on timo table banking, jomoko no embark on the small SMEs mondo mi gikaw loan, jomoko no dhi e banks mondo mi gikaw loan, and you find that these people are doing very successfully. And sani okinyal compare, okinyal ng'eyo ni en ng'at manobiro mana ka negi mana ka samoro boxes manopango e duka. Now loan en gima important kabisa, and nyaka wapuonjre kaka joma ni e piny ni ka wadhi wakaw loan to wakaw pesa wago mondo watere biashara monego bed ni waloko, and we must also be ready to take risk. Aya, erokamano ahinya, lere yo moro makare ahinya. Koro Ramogi jwang' pod wantiere kar kae ka watemo mana lo yo mage minyalo tim. Iloso kacha loso kembe madongo dongo mantiere kae, oganda matiyo kanyakla kod jowetegi, jogo matimo ohala matindo gintiere thuolo mane ma po nono ginyalo wacho ni kae wanyalo biro kanyakla mondo mi walos mwandu kendo wadhi nyime. Nitie jogo mantiere Jua Kali, ginyalo penjore ne gin to ting' marwa e kaunti ni en mane. Nitie jogo matimo ohala mar boda boda, osebed ka ithago gi counties mathoth kata bur Nairobi kar kae, gigo waneno katimore. Inyalo resgi e yo machalo nade? Uchumi ni iwacho kata ni ka ohala ni e backbone mar uchumi, nyalo bedo ni adier kose no ohala nyaka mag gigo mag pur, nikech pur to e oguro mar uchumi marwa ma pacho kae. Inyalo tim ang'o mopogore mondo mi ohala gi bende oyude loth moro makare e kinde ma koro oganda moko bende ringo dhi timo gik mamoko? Ohala gi duto te mana kaka isewacho, especially joma tindo, ohala matindo, a number of things inyalo tim mondo mi wa ensure ni ohala gi onya, but gima dwa wacho ma important here ni awinjo kiwacho ni ichando gi. See, okay, okadwa chalo ka gima dok ne the county government, but in ohala mora mora ma ji timo, there must be some order.
There must be some order. Ingeni gigi duto te ibodo kagi clash gi chike mamoko bendi. Nekech adieri inyalo dwaro mondo, for example, apiko mane town ma Nairobi ka. Ginyalo dwaro mondo mi gitim tijigi gi kamora mora magine magi feel ni kanye maber negi. Tingine manok nyal timore. Ohala duto te nyaka bed gi designated places. Chenro molos makare. Ma jogi biro go mawacho ni bwana ka un jogi ne ubro pick ji kama, you know, we must have some order. Really, kata kwa timo ohala and kata kwa ohala is really important and is the economy, I mean obea economy eginene backbone bar economy. But there must be some order in ohala gi duto te. Koro gima important ma onego beni county governments timo. Any gibed gi policies maber makonyo jogi in terms of karana tax. Gibed gi tax policies moko ma friendly manyalo miyo jogi bende jogi bende gerore. For example, kidhi iyudo mama moro ma seche moko ginene hok mana njugu. To idwa charge karana tax marom gi ngat man gi hardware. Ingeno kitimo justice ne mama ne. Neno. Bende kiwe karani en tij hawking ne makoro timo mok inyal gero ne kamoro modhi obede mondo mi otiye mano bokitimo ne justice. Koro one of the first things monego beni county governments timo en gi ensure ni policies sama gi pass policy county assembly kacha. Gi pass policies ma friendly to johala. Magin be gingeni ma policy gik mowaka keto ne johandwa gi to bro konyogi. Mara riyo gi ensure mana kaka ni winjo Bernard Budi wacho. Gi ensure ni sama jawalo golo pesa necha in form of tax giyudo back in terms of services. Gimo nyaka wang'e ni sama jawala gi chalo kuro kaka customers mag jo county governments nyaka gi los gi maber mondo ka jogi bende ogol more money. Ineno. Koro revenue biro medore kalore gimbe kata gik magimiyo johala ka. Chirni gi nyaka bed ni giler. In fact, concern mar Jakom is very right. Nyaka gibed ni chini gi nigi stima, nyaka gibed ni gin gi the lighting system, nyaka gibed ni gin safe. Ineno. Kamora mora mitimo ohala. Jakom wacho gimoro kuom Kisumu madwa medo matin. Kamano. Nitiere counties more, for example, Kisi tiyo 24 hours. Nekichango, nitire security. Okati nikisetimo mabera ahinya, but iduka the economy mar that town operate 24 hours. But Kisumu kidhi seche mogara na saa chielo Kenya yudo gari. For example, kani travel idhi kata up country, ibudo ka geche onge, parkings go ji wuok ete ji onge. You know, magik mok nyal miyo ohala nya kuonde ma town makoro sebede level mar Kisumu cha. Ngato no wuoy about 24-hour economy. Onego beni wa encourage joma nyalo tiyo kata na gotieno manyalo miyo ji services. Town ka wan gi kata na supermarkets matiyo 24 hours. Wan gi osiptende matiyo 24 hours. Wan gi facilities, wan gi gik manyalo tiyo 24 hours. Makara ka in e town kanyo to operate 24 hours. But one kinegi ma operate 24 hours Kisumu to en manaba. Ineno. So we should county government onego beni biro gi gik ma friendly manyalo miyo ohala gi timore to give you conducive environment ne jo ohala gi mondo mi ohand gi omed dhi mbele. Erokamano. Aya, nyakora Ramogi Jwang. Wadhi nyime karaka wamedo mana puonjore gigo mopogore opogore madonjonwa achiel kachiel. Wakaw thuolo bende mag rango ote madonjonwa achiel kachiel mago mantiere mbui magwa mago maga Facebook kachiel koda kama moko. Kiny makawuono ka wantiere kodi achiel kachiel miwa pachi mano ka wantiere kodi kinde duto. Nyakora Ramogi Jwang thuolo bende yena mondo mi asom ote mamoko mamedo donjo kae mbui mago mag Facebook. Penjo moro amora ka intiere godo wasomo gi mana sani achiel kachiel. Wachni Waire Omondi an be awinjo yo makare kantiere seme kombewa kae. Erokamano. Otieng Raba wacho ni aluo chenro kantiere Middle East amora ahinya mano mos na jirani Ken wacho ni man kodi studio kanyo. Aya ote mari ochope yo makare. Kama chielo Vincent Kajomo wacho neno chenro kantiere Game Rai sub location mano mantiere
North Nyakach Ward, Nyakach Sub-County, erokamano ahinya Vincent Kajomo, wacho dhi nyime kod chenro makare kantiere kar kae. Maureen Daniels aluwo chenro mar ohala kendo kaka nyalo ber gi counties wa mane mbui mar Facebook. Erokamano ahinya kuom kete kar kae. Wayud ote mamoko mabende medo mana donjonwa kar kae ka gintiere mago mag SMS kachiel koda mago bende matimore e YouTube. Samuel Otieno aneno chenro ler ahinya kantiere county ma Kisumu. Wacho ni an former driver mar Mzee Jomo Kenyatta. Wacho ni Samuel Otieno uma awinjo uweyo makare chenro kinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari. Wacho ni oluwo chenro Kevin Odhiambo Chola. Erokamano ahinya kuom kete chenro bende achiel kachiel. Wang'iane ote machuok mara 236 nono kawacho kacha ni jonyamlori owek ywak. Wacho ni jok mane iluongo wangi donge nonego bed ni gidhi Uru Business Park. Wacho ni jwalago duto nego bed ni igolo. Aya, ote mari odonjo kar kae. Mama Green wacho ni kaya banana ohala to ber mana ka ihero wuoyo. Jakom owacho adier e gigo duto matimore e chiro manyamlori, koro nego wiwuog gidhi Uru Business Park. Konwa nyingi mondo mi jakom bende ong'e ni in ng'ate, in kacha yude yo machalo nade. Okinyi makawuono wantiere kodi kae achiel kachiel. Wada mana rango okang' machielo nwamule mana matin kana wadhi nyime. Adana chaka winj pach Bernard Onyango kene county ma Kisumu. Ponono Bernard nyalo mana konwa e county ma Kisumu mondo mi ohala odhi makare kendo chenro mopogore opogore obi e lai moro yo moro maber. Nyaka bede gi yore mag choko osuru yo makare mondo ne yuto kaluwore kod osuru mabende ijuogo e chiro kacha. Choko osuru e county ma Kisumu itime yo machalo nade? Nyalo bedo opogore ma mabe mitime lony manyasani to unu kawe yo mane kaka ichoko osuru e county ma Kisumu mondo mi ohala oyud berruok e kinde mathoth. Erokamano ada wacho ni e yore mag choko osuru e Kisumu County ada wacho ni governor osetiyo maber. Kendo osegole system mane nitiere machon mane ichoko godo pesa manually kendo nokele through digital revenue collection. Digital revenue collection kanokele nokete on test, and after putting it on a test ose dhi maber kendo ose konyo weche mag pes machon mane ichoke lwedo kaeto ne dhi mane lwet ji giwegi. And inyalo yudo ni ka ichulo revenue through the current system ma county government ma Kisumu oketo, ok bichandi ni information mari mar kumi chule pesa kata receipt dhi omo kama nade. En ni kisetieko to instantly you get the information, and that information nyalo bedo kaka receipt mari mar revenue ma ichulo. Number 2 also using digital revenue collection system konyo ne jo ohala time saa madokaw kowuok kodhi to a particular place ni odhi mondo chul ohala. So we are encouraging the county government ni system magiketo ber en mana ni follow up emonego tim mondo some little improvements monego bani tim mondo mi gichok pesa up to 99 or 98% kadhi e county revenue. Aparo ni mano emanyalo wacho matin ka kowuok koluwore kod weche mag choko osuru e counties. Erokamano. Nitiere kamachielo bende madani koro mi wayude pachi Otieno Panya. Chenro ni kotenore kod chenro mag bero ohala. Nitiere ote machao kar kama bende maena achiel kuom ote manyalo yudo. An Judith Jaoko, I'm a teacher by profession, but an ja ohala be. Nachako gi 1 socks. Sani akawe 20. Aneno chenro kantiere Bondo. Mano luwa kacha ka ntiere TikTok bende mar Ramogi TV. Wantiere kar kacha. Kamachielo wacho ni Love Official ginyara soja bende ntiere kar ka. Ote gi chala. Wacho kanyo gi jogo machako ohala matindo to gidhi kod gi nyime. Kata ka iro thuolo mar lose wi ote makamano mowuok kuom japuonj moro ote chenro kinyi makawuono. Iyudo thuolo
mar losi weche mag choko osuru. Wano ka Governor Gladys Wanga nochako chenro mag choko osuru e yo mag lony manyasani. Ng'ikruok bedo ga kanye samoro ka sirkal chako choko osuru e kinde moko tudo ni odok piny kata yuto mare ko eno dhi malo oyudo ka samoro bende ok gichop kama ne odwarore kata kama ne ogeno ni odhi chopi. Oganda nigi geno mathoth sama yawogi to geno gi duogo lal e diere. En ang'o matimore? Choko osuru e yo manyasani ber kabisa kendo waluongo digitization. Digitization nigi a number of benefits. Mana kiwinjo moko ma Budi osewachogo ni omiyo ng'ama kelo pesa neni ineno ng'ama chudo cha omiyo tich mayot mok ni idhi e bank magi kaka mag jo council ni ekichul. Another thing en ni samwa choko ushuru through digitization, no, pesa cha dhi directly kama onego bed ni odhiye. Odhi directly maonge kumobare. Koro yudo ka yore mag mibadhi otemo konyogo. Kaeto yudo ka kada na issues mag compliance mag issues mag ushurugo bendo ensure notimore makare yo makare. Digitization konyo bende in terms of tracking. Inyalo track ni ng'at makama osebedo ka chulo ushuru makama. The information mag money through the digital, that data wan wanyatiyogo kaka wan joma timo research wanyatiyogo mondo mi wangi watem analyze go nito uchumi kata na businesses my county gi dhi machal nade. But nitiere penjo mi penjo ma adwa wuoye ni seche moko choko gi tok gi bi kako nego bed ni gibiro kamano. Concerning issues mag digitization kata na digital systems gi okonego bed ni nitiere ni pesa gi biro ni kata ni gibedo diverted kuonde mamoko. Mano gimoko nego bed nikech gichacha is an end to end ma okonego mana jok ma within the chain ema nyalo access iwinjo. Koro kapo ni gini ikwale gi ka ikwale and gimi ni sewacho ni gichako gi kendo samo chagi to mor bedo. Gima kana sure you ni pesa moketi modhi through the digital system will end end up in the bank. Kendo you can track them. Koro nyiso mana ni nitiere some bad elements ma donjo into the system ma hijack system cha. King'iyo kata na for example IFMIS system ma jo tiyogo mang'eny. Yudo ka the IFMIS cha is a digital platform, but so many things oketi the IFMIS. Koro we blame the system, but system oknie marach. Wan wawegi wane marach nekechi okwatigi system cha kaka system obedi. Koro biro ni kada na issue mag digital payments mag revenue gi. Nitiere jomoko ma biro dhi kacha to wacho ni an kike chula kike chul gini through this system mana ma miya aso mfuku. Koro mago bende nitiere. But most importantly ni mana kaka ing'eyo ni businesses ma wan ge country ka. In fact, research wacho ni so many businesses collapse within a period of 1 year. Business mochaki gi. Koro seche moko kane higo chakore to businesses gi ne ng'eny. To kaka higa medo dhi businesses gi reduce. Ing'e ni revenue choke be yudo the same way. Yudo ka a number of the small businesses mano chakore moko drop along the way. Iwinja. So very many businesses drop within their first year. And mano tera to watch penji japuonj mina comment ma japuonj ogolo concerning biashara mare. Owacho no chako gi socks achiel sani koro uso gi 20 iwinjo. Anyalo jiwe mondo med dhi mana mbele to kamano owacho maro lacha bende koro omed ola mondo mi ko use socks omed kata gi shirts ineno omed kata na gi other things kata na suits or something manyalo miyo omedre bando business nene odongre. Ola makama gi yudo ka ng'ato penjo ni sans mora luoro bengi adhi kanya adhi akawiro siepa nikech koro nyabedo kata ni en gi dwaro mar chako kata ohala no kata mondo dhi kode mbele kata e counties wa Kaluo bombe opogore ng'ama neno ka ntie kombewa ka okinyi makawuono to penjo kata ni ai oyo ohala ni kada chake anga ka ola kure mondo mi adhi kode nyime. Owacho ni kadhi kombewa kacha chanyalo yudo osiepa moro mantie kacha omiya ola ng'ato biro kacha koko koni gima odhi timo kod omenda no to koni kacha ni ero 100,000 machalo kamini
itame kendo wacho ni aonge kode noko ko ni intention mare no timo kode ango ginyalo yudo hola machalo kamagi kure kuom jok machalo nade anyuola wede osiepe koso go ne rambe mondo mi ochaki kuone yudo hola ngeny bank na chiel kuomgi to jowo luro bank winjo ko wacho ni okodwa dhi e bank lure gi business mitimo businesses gi duto te nigi opportunities, what we call opportunities mag accessing finance. Ka in ng'ama kata mana kaka inene wacho no ng'ani en a sole proprietor teneni oja ohala matin to time kende. Gimomiyo ng'acho ok nyal miye pesa nikech ng'acho cha ko trust to bo obro chulo pesa ni back. Iwinjo. Mane momiyo yudo ka koro forms of businesses moko kaka cooperative kata na companies gin yot mondo giyud pesa cha. Nikech gin gi the security in girigi neno. But let me talk about ere kaka ng'ani nyalo yudo pesa. Kawuono wan gi chama ma ji donje. Inyalo kawo pesa chama for example mondo idhi tigo. Chama onego beni chama en cooperative but awuoyo chama ma wan go matindo tindo mwabedo kaka mag osiepe and all that. But nitiere pesa mabe inyalo yudo ka uform kaka japiko nigi their own cooperative societies donge. Jowa mani matatu nigi SACCOs gi. Koro kuonde go bende inyalo yudo hola. Hola pod inyalo yudo kata na kuom wede go osiepe. Mano to is very rare. Mondo yude kuom wede kod osiepe. Ineno. So many people nyal mi pesa gi mayot. But apart from that, of course, wangeni Hustler Fund bende nitie. Mabende inyalo access. Nitiere pes kata na mag women group ilongo ni ginene the women enterprise funds nitiere youth fund so kuonde minya yude pesa gito ngeny ma okonego limit ngata madwa chako timo ala to ganda ka wacho Hustler Fund siling 500 dhi chako ala mane penjo bagitiro wacha ka gipenjo siling 500 ni nyalo medo kata ka en wala mopogore no ka ni love official wacho ka jeno atok gin socks mosuru joka nyanamo wacho ka jeni en sak mar bando yani oduma gunia achiel nyaka sani kora uso gunde 20 kata 2 wacho no ingo mano chako godo karkacha ya koro Hustler Fund pesa na totin but pesa ineno business finance ka business funds ibro yudo marom mana gi ohala mitimo ingeni okinyal dhi dwaro pesa mangeny to ohala mitimo to tin koro odhi mana kiyudo 500 nitiere ohala monyalo timo kata kiwaro njugu ti chielo ti uso ne ji in fact that money will even be a lot ineno ingio kata na bundles gine bundle achiel mar mogo tedo mandas uso you know you still can make money with that nyakora magajuo wacho ni weche gi thoth ka gintiere karkae wadhi mana nyime karkae odo mandeka machuoka apaga bere bogi jo kwara apaga bere to koro bende warango kanyo ni wadhi kodgi eyo machalo nade sani adani wadhi kodi e county ma Kisii wawinja ne gik mage matimore kacha jowala to wache nade ukinyi makawuono kama gintiere kanyo kae to bang'e waduogi wadhi nyime kotwak banka osewinjo pat jogo mantiere county ma Kisii was looking at our people are really suffering and they don't have where to get the materials for them to plant. And when I started doing this lab, I supplied the tissue culture bananas to some counties. After that, I found that there is no market. Hakuna soko ya mandizi yetu. Tunapeana, tunapeleka watu wetu wamepanda, lakini hakuna soko. Nikakaa, nikafikiria, nikasema ni heri tutafute soko. Banana is one of the product or a raw material that is being produced in Kisii. But with this long period, we have not realized the potential of the banana in the Kisii region. And therefore, what we are doing for farmers to understand the importance of growing banana is the value addition. That value addition is we are producing wine, we are producing crisps, we are producing flour, that is the fortified flour. Changamoto ambazo tunapitia ni pale ambapo vitu vimepanda bei na sasa hata makazi ambayo tunafanya inakuwa ni nadra sana kupata pesa ile ambayo tunatumia kimatumizi kwa nyumba, maisha nyingine hapo hivi kama mambo na shule, wanafunzi shule fee, yani inakuwa ni shida sana kupata ya matumizi
miaka ya nyuma na kwa sasa. Yani mahitaji yamekuwa makubwa na pesa ni kidogo. Yani serikali imebana yani sehemu nyingine ya kimaisha. Sasa tunashindwa kubalance na mambo ya familia ya kinyumbani. Kwa hiyo kwa sasa ni tofauti kubwa kuliko na miaka nyuma. So kwa pande yangu ningeomba serikali itupunguzie gharama sana materials za kujenga. Chuma ziliongeza, binding wire ikaongeza, misumari ikaongeza, simiti ikaongeza. So tukienda kutafuta kazi, unapata kazi haikuangi mingi kama kitambo. Kwa sababu materials ziliongeza, watu wengi wakasimamisha sites. Na ikifika upande wa msara, huwezi tarajia ulipwe pesa mingi juu materials nazo ziko juu. Tajiri yako atapiga hesabu aone fenya atawalipa pesa kidogo kiasi kwa sababu ya ile pesa yenye ako nayo, maana materials ziko expensive. Huko ukikosa customer the other day, hiyo ni kama umepoteza vitu mingi. Hiyo ndio challenge tunapitia hapa. Hii kazi ya sanduku kwa watu wengine saa zingine wanasuku kuwa sisi najalia wengine wakufe, but kazi ni kazi tu. Bila kazi huwezi kukaa duniani. Hiyo ndio challenge tunapitia. Saa zingine customer anaanza kuja hapa, kimwambia bei ya sanduku, yeye anakwambia hiyo yenye umesema hatuwezi tukapatana, natoka hivyo na kocha ndani ukiwa stranded. Hiyo ndio challenge tunapitia. Ukipoteza customer moja ukitoka kwako hiyo umepoteza everything. Unaona? Kwa hivyo biashara yetu hapa tunaifanyanga Thursday na Wednesday peke yake. Na tangu corona ingie watu ni wengi wamekufa. Si ombi yetu watu wakufe, lakini mwisho hii dunia kila mtu huwa anakufa. Hakuna mwenye hapo specifically atakaa duniani milele. Unaona? Daktari Otieno Panya, winjo kaka jogiloso kaka kawuono warango chenro opogore ohala mowuok e kaunti ma Kisii. Achiedh nade moko nyalo bedo ka donjo e kinde oganda kendo giyudo pogruok mag wacho weche mag tudruok makagi kacha kendo ohala yuto bende dogo piny. Mia pachi kotene kod gino mawinjo kowuok e kaunti mano ma Kisii. Ini nyalo wacho jo ohala kaachiel kod jogo madonjo ohala bende gin gi thuolo moro amora mar timo kare e gino ma gilonyo. Awinjo pach jo neno mawuok Kisii kata jo ohala man Kisii. Ohala osekethore. Generally ohala okosebedo maber e piny ngima o Kenya kende kaluwore gi weche manche otimore mag corona kata na issues mag lweny mane Ukraine. And in fact ohala ma e Kenya kae wawacho ni osebedo resilient to some of this. Gisetemo kabisa ma a good number of ohala yudo ka pod ochung' and yet thothgi otho. The environment okosebedo maber mar ohala kata na king'iyo the exchange rate between the shilling and the dollar, yudo ka shilling ose weaken, and when that happens yudo ka koro wang'iyo gik moko at very high cost. Koro ohala generally okosebedo maber ma jo ohala ose dhi through a lot of things ma kawatemo mondo wa recover kuom gik ma joge wachogi to onego beni wayudo assistance kowuok kuom sirikal mamalo to gi sirikal mar counties. Onego beni loso that environment mondo mi jo ohala yud kaka ginyalo timo wandgi, and most importantly in terms of policy. Gilos policy sani king'iyo kata na tax ma jo ohala chulo, idwa ni chul licenses mang'eny moketi, to license gi ketho ohala nikech sama wachulo licenses mang'eny gi yudo ka pesa ma profit mari ma kore yude ohala kae yudo ka koro tin mok nyalre. Mane mo yudo ka ohendni mang'eny yudo ka tich bedo matek negi. Jawinjo moro kanyo owuoye e wach mar ohala mar sanduku. Kendo wacho ni sanduku ohala go nyicha dhi maber kabisa period mar corona neno. Koro nitie ohala moko ma bende seasonal mana kaka mowacho no. Koro wanyalo time
gima important wanyalo time seasons gi to wa maximize, wa make sure wa maximize opportunities sama seasons ki otimore kamano iwinyo nekech ohala gi duto te nitiere ma moko ma all year round to nitiere moko ma bende biro seasonally. Karo jo ohala en ng'amo nego bed ni wiye ni oko kachacha. Jo ohala moro no wuoyo kuom market mag ohala. I mean mag banana tissue. Hapa na winje en mochako wuoyo kamano manyadeni mochako loso no wuoyo kendo wacho ni market mag gigi onge and that is a very very important factor e ohala ka samora amora michako ohala gimonego kuong ing'i ni to bende market mag gigi nitie neno to market gi ni kanye you see jo mage matimo the same ohala gi neno inyado kasi timo kidonjo ohala to iro ka koro ji ng'eny e ohala miimbe timoni makata kaka mari ni dwa dhi mondo mi mari ni o improve bedo maonge. Koro timrega ni seche moko inyalo chako ohala to market mar ohala ni onge. So among the very first things monego bed ni ng'iyo sama idwa chako ohala, achiel kuom gi en market no. Na jo ohala ni onego bed ni oseng'iyo ni to gige gi ada dhi uso gi kanye. See, when we talk about the market, we are talking about idwa uso gi kanye, tida uso ne gi jomage. So these are very important factors monego wachak go kapok wadonjo kate ohala. Nikech once wasikelo gika and we can't sell them. Mano en mana losses to wala. Obedo matek. Nyakora moge joango do manda ikangwen kendo wateko tuako kinyi maka wona dhie county ma Kisumu monda winja ne wendo ni kama entiere karkacha ni ento pachen mane kotenore kod chieno makoro ka watieko kinyi maka wona anga yud bende pachi mogik mano ka entiere kacha Bernard Onyango Budi jakom mar chiro no Manyamlori ka ene county ma Kisumu. Ohala en gino ma oganda osewacho ni nitie gigo manyabiro odiochieng' maka wono to kethe kinyo ber odiochieng' machielo bende nyalo losi mondo bed maber moloyo riwruok mag jo ohala e county ma Kisumu kata jo ohala mantiere gwengewa ma Kaluo mondo mi ohala omed dongore kata omed bedo e yo moro makare e gwengewa onego gitim ang'o ponono ka gin jogo mada medo ohala gidonje riwruoge mage ponono ka untiere kodi e county ma Kisumu utime yo machalo nade mondo ubed gi riwruok mag jo ohala motegno kaka mauntiere godo Kanyamlori kacha inyalo mana miyo apachi mano kaiti mede gi wach mari mogik ka watieko chenro. Erokamano ada wacho ni wan duto kaka jo ohala onego waher wach mar timo ohala gi chunywa duto te nikech wang'eyo ni ohala en tich. Onge ohala mwanyalo timo ka ok wakaw bedo kod hola. Wan kaka jo Nyamlori wan gi grube mane wafomo e chiro kanyo, grube matindo tindo ma wachoko pesa in one pool to waholore pesawago and pesawago gikonyowa nikech sama wasehologi profit magin ka sama timo ohala tin kabisa omiyo ok wanyal compare gi weche magi dhi kawo pesa e small SMEs kata kuonde joma tindo tindo ma holo ji pesa onong'o ni kwa dwa kawo pesa small SMEs to interest margi ni malo kabisa kendo nyalo tamo ng'ato loko ohala. Anyalo encourage jo ohala duto te ni kawa dhi e banking system, bank system to bank nigi thuolo maber makata kiholo pesa to en gi thuolo maber mar duoko pesa kendo interest rates margi bende ni piny compared to other SMEs ma kidhi holo pesa nang'o ni interest michulo ng'eny mabiro moni loko ohala. Now number 3 ada wach ni wan ji duto te maloko ohala onego wa embrace gimiluongo ni the spirit of unity nikech without unity ka ok wabedo e achiel to ok wanyal loko ohala. Sama wan e achiel kaka jo ohala kanye mwabiro ng'eyogo chandruok ma nyawadwa matimo ohala machielo nigo kata ohala manyochako ang'o momiyo ohandeno ok nyal prosper kodhi mbele. Na ka wakawo wiwa waketo achiel kaka jo ohala mwabedo united mwago mbaka kumo helni ma waloko will help us to find more mondo mi wang'e ni to en problem mane ma jowa mamoko undergo momiyo kochako ohala to konyal dongo. Adwa wacho ni katieko to adwoko erokamano ne Ramogi and adwa wacho ni en erokamano maduong' ahinya kuom bedo studio odiochieng' ma kawuono kendo lero weche mag ohala moso ne jowa manitiere e chiro Nyamlori akwayogi ni mondo gibed gi chuny motegno kendo gibed e achiel kendo gibed gi luoro moro amora ni chiro kama ginitiere ni jo county biro muko gibiro medo timo ohala kanyo nikech wa continue mondo watim talks kod jo county and
Lastly, adwa wacho ni Mr. City Manager ma Kisumu ma en Abalawanga kik desist from wacho ni nyo okotero tinga nyamlori to tinga mano muko nyamlori and tinga mar jo county, and before the day mano muke chiro ne entiere kanyo kod tinga mano biro mondo muki the very day kendo en bene no wacho gi dhoge, and we have the videos wanyalo prove kendo wanyalo miye videos go ne videos go wanyalo tetero anywhere mondo mi one kamano ka watieko ni gima no kele kanyo en no biro mondo mi omuk chiro. Erokamano. And now last lada wacho ni adwa kawo thuolo ni makende mar duoko ne governor marwa erokamano kuom ong'ala mabeyo kata environment maber mosechiwo ne jo Kisumu mondo mi jo Kisumu otime ohala. So ong'ala mabeyo ma jo ohala ma governor osechiwo ne jo Kisumu, awa kwayo jo Kisumu duto te ni mondo gikaw thuolo no, gikaw opportunity no mondo gitigo mondo gilok ohala yo maber. Erokamano ahinya Bernard Onyango ma jakom mar Nyamlori Market. Watieko chenro mana iko da buoka da seconds 30 watieke taka kendo waloro wach mari mogik nyalo bedo mane ka gunero kamano kawuono. Mokwongo gima banya wach mogik en ni agwero kamano Ramogi omiyo jowa thuolo mwanyalo puonjre weche mag ohala gi nikech mondo mi wadongre nyaka wapuonjre to ma important mada wacho ni ohala thrive kama peace nitiere. Koro in as much as ni wan karana gi ng'anyo mabende wango watim gi na peaceful way mondo mi kik scare investors mamoko manyalo dwaro biro mondo mi gi invest e gwenge wa. Koro wabed kod wala dwaro kue moro mantiere ma, and this kue should be a long term one. And governor kano donjo first term nuwoyo mwacho ni ng'anya ila gi ok bibedo kantie Kisumu mondo kik gimiwa picture marach kani wan joma ka ng'anyo to waketho gik moko. Koro samwa ketho gik moko gi scare investors mane nyalo dwaro biro mondo mi okete investments gi kuonde wa. Agwero kamano. Erokamano ahinya Daktari Otieno Panya kuom duthuro matoko dera Ramogi TV okinyi makawuono. Nyakoro Ramogi jwang bende wagoni erokamano kuom bedo kodwa kaachiel koda kawendo manis ma Kisumu mano Bernard Onyango. Elojo Yesu dwaro kod Sharon Ong'ao. Yoguru mano kelo chenro biro ni yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Loch Nyasaye mondo oriti kurito wa odiochieng' machielo chieng' wuok tich. Nyasaye biro tayo wa kendo biro duoge chenro mar piny mondo mi watim gima watimo odiochieng' makawuono e yo ma opogore gi jok ma opogore. Koro kik idhi mabor, weekend bedo marabora, bed kod arita makare. Gino ma itimo itim. Ka in ng'ano mamedho madh chak, kimadho gima opogore madh chiwe wang'i. Wuoth e yo makare ni jogo matiyo gi gigo molos gi lwet dhano. Oriti masani. Kaende na shabiki.com. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. Na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona
ibiro na baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong'iro kamano e chunye. Sadaka mar pako kod nendo. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarkokitmo, Jilo Jamwaka, gi The Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo.